manyasani mag choko osuru? Erokamano ahinya Cleo, wasebedo gi ng'ikni ma koni gi koni e counties wa kuhusiana gi issues mag choko osuru. Osuru mag counties iwacho ni number one, gi dho ngere giluongo ni domestic revenue, gin pesa minyalo choki chirni gi sets gi gik makamago. Ushuru mar ariyo mag county en facility improvement financing, mano bedo gi enhance gi social service act manowacho ni ja Kenya nigi ratiro mar thieth. Omiyo ma ushuru michoke kuondewa matindo mag osiptende mondo mi okony osiptal omed bedo gi yath, omed bedo gi jotich, kata omed bedo gi infrastructure manyalo konyogi mondo mi ja Kenya oyud thieth yo maber. To ng'ikni moyude gini en osuru moro minyalo chok aching' mok wa appreciate the essence of technology. Iyudo ka domestic revenue en pesa moro matin kabisa. Koro kata jachiro cha onge gima gini nyalo konye go directly, nikech adieri king'iyo osuru michoke chirni vis-a-vis the development priorities mag counties, ibiro ni pesa mochoko na en pesa matin, be ok ochoke yo maber, nikech inyalo yudo ni nitiere kaka counties nyo ineno ka county wa for example ma Roma Bay nondiko revenue enhancement officers turi, to kata mana Migori kata king'iyo apart from Kisumu ibiro yudo ni wamedo jotich kare medo technology manyalo konyowa mondo mi pesa ni be kik obed in waste. Manyiso ni nitiere moro makichoko tibiro mi receipt gi bibiro ka ng'ato print nyadidek moko chope yo makare. Omiyo jachiro man piny kacha cha ok yud ber gi pesa motimore nade ma ochoke chirni. To chutho Cleo, ushuru mang'eny madongo monego bed ni konyo japiny en ushuru michoko gi sirikal mamalo, michoko gi KRA. Mane manyalo yawo wang' en ushuru, nikech iyudo ka equitable share mar counties gi seche moko gin ga 80 to 90% of the financing mag county. To equitable share ni en igole gi sirikal mochoke through KRA and other agencies moket mondo mi ochok osuru rang'iny mamalo. Lakini at county level onego bed ni the Kenya Revenue Authority step in mondo mi o build the capacity mar counties, ok ni gi micromanage gi step in to build the capacity mar county mondo mi ushuru mar county bende obed ni nyalo konyo japiny, nikech kik wabed wachulo mana tax koni ma VAT negi koni, pay as you earn negi koni, to kiduogo e chirni wagi be nitie ushuru moro, to ushuru ni be koro konyo japiny. Erokamano ahinya, ilero yo makare, kendo ng'eni kanyo e kama oganda mathoth penjore. Onyabedo ni rango mana sirikal mamalo ni kanye kama lal ma kamagi nyalo bedo ni yute. Teko mane mantiere counties wa manyalo wacho ni